Kithure Kindiki bende ma bro bedo nyasi mare mokwongo kaka jalup jatend piny nyaka nocham ume pacho ka kineno kanye wang' jowi mari mano motokeda mano mar deputy president Kithure Kindiki bende koro chopo e alap ma Uhuru Gardens bore Nairobi kaka makoro en bende obobedo ka odonjo ka to wang'eyo ni kinde mathoth ka jalup jatend piny Kenya osechopo e nyasi to mana dakika matin kende to jatend piny bende bro bedo ka chopo kanyo achiel kachiel kata kamano kapoka wakalo kendo mar mondo mi wawinjane gigo matimore e alap ma Uhuru Gardens e studio ka pod antiere kod Tom Nduku kachiel kod Wilberforce Otieno kama medo poro wach kotudore koda nyasi mano mar Jamhuri nyasi mar 60 mar Jamhuri. Nduku kabiro iri kata kapok wamedo poro wach kotudore kod thuon wach mano mahigani mar Jamhuri bende kar jolweny mano mar Wajir Airbase diyudo rangi margi japiny nyalo bedo ni penjore ni mano tiende nang'. Mano to enena rangi mombegi ma identify gi lakini nitie parade dress ma jo Kenya Air Force manyaka gibedo but inyalo wegi nikech mano koro en sherehe margi ma kawuono koro ginyalo tiyo go mano but ok onyal pogore gi parade dress mar jolweny nikech omigi ga mopogore kaluwore gi migawo ma gintiere kod department ma gidhiye. Koro mano to enena normal ceremonial dress margi but nitie mana mar Kenya Air Force wuon. In fact ing'ene gimiwacho no ing'ene chon jolweny go nyocho chopo kama koro gine manche gineno ka the only department ma sirkal ma koro nyalo chopo kama gere Kenya. Mak mana ni ng'eni security issues seche moko inwang'o ka odiochieng' ma koro wang'ega no orito maber. Koro wabro naneno gik ma gin go grieko ma gisotimo nikech kuonde ma gin tiete ma ginene lwenje ng'enye. Koro wadwa na nyiso piny na kama koro kelo ga tugo cha gonyo warite nyaka